Yengo emani neno ni bera inya Dr. Korazo ngano chwali korka yengo kono yengo ber yengo en gima nyalo wacho ni en diverse itimo gima opogore kawuono kata itimo operation machalre kuom jotuo ariyo to nyaka yud ka nitie pogruok kora paro ni mano gima exciter maine ni kawuono kwatime kama kato morni bende samoro ni ka jatuo dhi maber to kosetimne yengo to gidhi maber mano e gima mori kabisa lokruok nitie mapiyo lokruok nitie mapiyo odiochieng' ma kawuono Dr. Korazo daher mondo wagoe mbaka kotenore kod chandruok ok en tuo to en ranyisi mag tuoche mopogore opogore mwadedo kacha ni hematuria hematuria gi dho kizungu kata wanyalo wacho ni hima en remo, turia en gima nie pi kata mar lach kanyalo wacho ni lach. Koro en mana gi dhok mayot ni nitie remo pi ma ng'ato olo. Gi dholuo en gima inyalo wacho ni nitie remo e pi ma ng'ato olo. Aparo ni mano explanation mayot. Kata remo e lach mar ng'ato. Gima nyalo wacho maduong' gi wach remo man e lach ng'ato kaluwore gi picha moketnwa ni seche moko en gima iboneno gi wang'i ma waluongo ni gross hematuria. Tiende ni wang dhano nyalo nene. But nitiere seche moko ma remo nitiere e pi ma ng'ato olo ma wang' mar dhano ok bi neno. Kata waluongo ni microscopic hematuria. Tiende ni kong'i mana lach ni e microscope ka ibone ni kara nitiere remo makale. Mane gima nyalo wacho. Ang'o momiyo remo nyalo bedo pi ma ng'ato olo kata lach ng'ato e kidieny ma ng'ato nyalo nene kaka picha mokwongo kod ma ng'ato ok nyal nene ma nyaka kete microscope ma ng'ato nyalo neno. Koro gima daero wacho kapok wuoyo gi gik makelo gi en gima nyarogno mar dhano timo e del. Nyarogno mar dhano e del tije en gima nyalo wacho ni filter kata chungo remo. Nitiere dakika ka dakika nitie amount mar remo moa e dendi makalo e nyarogno. Nyarogno tiende ni ochungo remo mondo gol uchafu gi ema kalo kuom lach. Ka lach oselosi e nyarogno ni olor mwalo obiro e gima waluongo ni mfuko mar lach kata urinary bladder. Kowuok e urinary bladder imubwinjo ni bladder ni opong' then kori wacho ni adhi aol pi then okalo oko. Koro mano e kaka lach mar dhano iloso e del. Koro made beni mai picha mar nyarogno ma wacho ni inyalo simone sima johera mar chenro ni mai nyarogno kod katwa dhi nyime kod kaka chopo ma daglach pong makoro ng'ato dwani mondo mi ol pi kata dwani mondo mi odhi okonyre kata wabo chopo kama ne wantiere cha. Okay. Koro e dend dhano nyarogno wanyalo wacho ni nie eiche kendo en gi kamoro gi chien mari. Ka remo ma osetie del dhano obiro gi leche madongo gi nyalo neno maler mabe kelo remo ma osetie dhano ma waluongo ni deoxygenated kata remo moler man gi gik ma kidney onego filter biro e kidney. Koro ko biro e kidney timo gima iluongo ni filtration. Kosetimo filtration to wuok gi gima waluongo ni ureter. Mano tiende ni koro uchafu mowuok manie lach. Manie lach mabiro gi ureter. Kisewuok e ureter tibiro mwalo ibedo e bladder kata mfuko mar lach. Mfuko mar lach kae ema koro owuok gi ureter kuma koro ibro olo pi oko. Mani pimonwa kaka lach losore yo moluwo mondo mi owuogi kati ni pimonwa kacha ni hematuria en ranyisi mar gik mopogore opogore ma bende nyaka ne wang'e gima kidney kata nyarogno timo. Ne wapenjo kacha ni to thothne nikech en ranyisi ang'o gini ma thoro miyo remo bede e lach. Koro remo mondo bede lach kaluwore kaka wacho ni kuma lach wuoke. Tiende ni yo ma kuma lach wuoke no michop piny nitie shida kamoro. Kuma lach wuoke mokwongo en nyarogno. Koro wan gi nyarogno gin ariyo nyiroke gin ariyo e del. Ka nyarogno se chungo remo ma uchafu odong' to luwo gima waluongo ni ureter okele piny obire dag lach kae ma lach kosechokore to wuok. Koro sami winjo ka koro del wacho ni volume ni koro romo okasi tibiro to owuok gi kumiluongo ni ureter ma koro idhi ole. Gik makelo lach mondo owuog gi remo nyaka bed ni gin gik matimore e yor nite kochakore gi kumilose e lach kata pi nyaka kumoluoko biro. Kwa nyalo ng'iyo gi picha ni achiel kuom gi en hinyruok
Inyalo ribedo ni riembo pikipiki, iyudo accident, kiny ok idhi osiptal nikech iwinjo in iparo ni ok ihinyori. Kiny kichiewo gokinyi, iolo pi ineno ka remo nitiere. Tiende ni hinyruok mar nyarogno. Mar ariyo inyalo bedo gi tuoche kaka infections, mago gik makelo hematuria mayot. Infection inyalo bedo e yorni te. Inyalo bedo gi tuberculosis, inyalo bedo gi tuo ma waluongo mar parasite miluongo ni schistosomiasis, ma bende ng'eny ahinya e Nyanza kae. Inyalo bedo gi urinary tract infection ma pile pile, ma ng'ato wacho ni en bacterial infection. Onyalo mako kidney waluongo ni pyelonephritis, onyalo mako bladder kae waluongo ni cystitis. Mago te nyalo kelo remo e lach. Ka in gi kidi e nyarogno. Kidi nyalo bedo e nyarogno, onyalo bedo e yo kae, onyalo bedo e bladder. Gimotimo en tiende no gwaro. Kogwaro kamano to remo wuok. Kata ka entiere e bladder kae, ogwaro gimwaluongo ni mucosa kata lining mar organ ni, then ogolo remo. Mar adek nyalo bedo gimoro kaka growth kata cancer. Cancer nyalo bedo e nyarogno, onyalo bedo e ureter, onyalo bedo e bladder, onyalo bedo e urethra. Nikech en gima growth manyien makunyo mucosa kaka nawacho lining cha. En be onyalo keto cancer. Tuo moko gendo manyalo kelo kansa en kaka tuo jodongo ma be wasewuoye kae miluongo ni benign prostatic hypertrophy. En bende nitie kaka seche mo odongo no leche mag remo be dongo, to ka gidongo gibedo mayom. Koro yot mondo gihinyre. Aparo ni mago gin gik ma common manyalo miyo ng'ato gol remo lach kata e oko matin. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu wang'eyo hematura makata en remo e lach kata e pi mathoth ne dhano thorolo. Daktari leronwa maber ni gini onyalo timore kamoro amora kendo chandruok nyalo bedo kamoro amora. En mana ni gikone tibro neno ka remo nitiere lach, mano onego be ni nyisi ni nitiere kod chandruok miluongo ni hematura. Daktari pimonwa kacha kidienje adek madongo manyalo kelo chandruogni. Achiel kuom gi en tuoche mabende pimonwa kaka tuberculosis, tuoche mopogore infections. Ipimonwa kacha trauma, ng'ato nyalo bedo no yudo masira mar apaya. Kapok adhi mabora, ka ng'ato oyudo infection kaka tuberculosis kata mamoko gi, bro ka thuolo marom nade mondo mi ichak neno lach e remo, koso en ka kute gi odonya ni to ichaka neno remo sechego? Tuo ka tuo, especially infections, wanyalo wacho ni gin ga gi incubation period. Mate ni seche momaki gi seche mofwenyore kao time. Okibi yude kawuono to kiny omi ranyisi. Kaluore yudo ka kata ka en parasite nitie gi mudane, ka en bacteria emomaki nitie gi mudane. Koro en gima nyalo kao from 1 week to a few, maybe 3 weeks ekichak yudo ranyisi. To kopogore gi mano, nitie seche mabe nyalo bedo gi iwinjo rem, inyalo bedo gi fever kata dendi bedo maliet, irami kata sami olo pino be iwinjo rem. Koro magi gik mabo miyo ng'ato wuok ka koro dhi manyo konyruok kuom daktari. Ero kamana ahinya, ilero no maber mokalo. Weche mag stones kata kidney stones, samoro ginyalo bedo stones mantiere e dag lach, ginyalo bedo mantiere e kore, kama koro lach ridore godo ni. Adwa ni mulna mwana matin nono ni stones gi kitegi githoro akanye, nikech seche ma samoro gintiere kidney kuro to giridore to gigwaro. Mano en ler ma ng'ata nyalo winjo ni seche mogwaro no to remo nyaka chwer. Koro ka ng'iyo lo pi to ineno ka remo chwer. Ang'o mathoro kelo kitegi? Koro kitegi makelo ahinya wanyalo wacho ni mokwongo en dehydration, nikech sasa nikech lach sama ochungore no en gi chemicals. To gimoro amora man gi chemical onyalo undergo gimiluongo ni sedimentation, kata onyalo form stone, kata anyalo wacho ni ko sediment odhi form gima koro en solid and not from liquid, gima tek. Koro mane gima timore luore gi composition mag minerals mantiere e lach monego bed ni kalo cha. Gin ang'o manyalo predispose ng'ato? En dehydration. Kidak kuma liet ahinya, kaka koro awach ni ng'ato dak northeastern, then okimodh pi kabisa, in seche moko irito ka riyo ingi kende kimodho, then mano facilitate. Imiwinjo kata ka in gi shida mar kidney kata in gi stone, wa encourage ni modh pi mang'eny, nikech pi kimodho mang'eny odhi e rembi. Kodhi e rembi odhi e kidney, nikech kidney ema timo ang'owa, ema luoko remo. Maka ber kata kopogore ni ng'ato dak kuonde maliet,
pi ber ka ji modho. Pi konyo e yore mang'eny mopogore opogore nikech kata kitegi ang' ne gilosre alosa nikech dendi otuo. Wang'i ane weche mag trauma. Masirni mopogore opogore ni pimonwa kaka ranyisi mar apiko. Iyudo ka nyiroke ni pimonwa ni gintiere gi etok gin gi etoki gi chien kamae. Etoki gi chien. Ma en gorruok piny matek manade koso ma en trauma manyalo chalo nade? Trauma inyalo wacho kata nyithindo koa e wiye nolwar piny kata in mana ng'ama duong' ka nuting'i to apiko oyudo milwar kigoyo iyi kamae bath iyi inyalo lwar gi ng'eyi. Impact no, impact milwar go pincha odhi affect organs manidin nikech organs wagi ok gin gik matek, gin gik ma fragile, giyom gin gik mayom monego desi. Koro mana kaka kigori piny ti ituro chogo ka impact no yudo iyi to onyalo inyo organs moko mopogore kata gi kitni. Koro mane gima trauma nyalo kelo. Erokamano ahinya. En penj laktar watere kod Dr. Corazon e studio wang'yo himatura kata remo e lach. Ginyalo bire kidienje ariyo ma inyalo ne kata ma ok nyal ne gi wang'. Debedie ni seche ma ok nene ni trauma kata kite mantiere kata tuoche gi ok ng'eny ahinya koso ang'o matimore. Ibiro dok kwa sekawo yweyo mana matin nono waduogo kod chenro mar penj laktar kik idhi mabor kik isudi. Ng'eni onge ng'ama jadier moloyie piny kae. Mane momiyo in ebibotimo kweroni. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo cha okwedo kuo. Iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot, ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Tich ariyo juma ka juma, e chenro mar duol, sa achiel otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda, kata nyar oganda, mondo gichwalo siki, gidhing' iro e duol, gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,144,890 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya kapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakwa Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich.
chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng', kama wakelo nie weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero oganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watudre kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparonu chien gi thumbe machon muhero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Chiemo kelo wa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no, manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ringo ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka, kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Machiegni kendo jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV. Kawuono chenro ni biro achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Wantiere kod Dr. Corazon e studio kendo wang'iyo himatura mabende en remo mayudore e lach. Opimonwa kidienje mopogore opogore mag hinyruoge kata chandruoge manyalo miyo remo bet e lach. Magin tuoche mopogore opogore, en trauma kata hinyruok, en kidney stones kata stones kite manyalo bedo e del. Na penje ni kitegi githoro akanya. Oleronwa maber ni luwore kod kuma ng'ato nitiere. Luwore kod kaka irito dendi, ka imodho pi malong'o kata ok imodh pi malong'o. Penjo na mar 2, Dr. Corazon, kapok wadhi e penjo mamoko ka. Pi ma waologi, masamori winjo ka dag lach opong' idwa ni mondo miol pi, pigegi akanye? Koro e dend dhano remo maringe dendi pile pile nikech en gi otiyo. Koro nitiere gik ma nyalo wacho ni toxins ma del onego bed kata ma nyalo wacho ni sum ma del onego bed ni luoko. Ma nyiso nyarogno ma koro ka wan ka e dend ng'ama dhako, tofauti mar dend ng'ama dhako gi ng'ama dichuo e yo mar olo pi en ni ng'ama dichuo nigi organ mwaluongo ni prostate. King'iyo blada, ng'ama dichuo nigi prostate, ng'ama dhako onge gi prostate. Koro king'iyo yo malach wuoke, ochakore gi nyarogno makati luongo ni kidney, then in gi ureta kata odundu makalo lach kabiro, then kochopo kae tikane. Ikane nyaka del winj ni gini to koro volume ne oinga adwa ni mondo adhi aole. Then iole kokalo gi e urethra. E dend ng'ama dichuo, pogruok ma entiere en tiende ni e blada kae kiwuok entie gimiluongo ni prostate. En okonyo gi e chuoko loso pi mar nyodo, mane tije maduong' mogik. And then king'iyo urethra mar dichuo bet bor kaluwore ni nikech en gi duong'ne. Koro del kosetiyo motiyo, remo koro nigi uchafu moko, ogombo ni mondo luoki. Ang'a timore, remo biro
nyarogno. Nyarogno seche mang'eny receive remo mang'eny koa e del nikech tije en mar luoko sumgo. Ka nyarogno remo osebiro moluok sumgo, product ne en lach kata pi miolo. Pigni kalo kabiro gi urethra kaso biro e bladder, then ibokale into the urethra. Kigole oko. Mamago e pige ma dhano olo owuok e del ka en pi mane del ka maka po nono ni okiolo pi moro medendi to remo bende bedo mapek. Wambula ne mano matin daktari, wach mar sum onego beni wuok e dendi ka osekale nyarogno moluok remo kod pi ma ng'ato modho. Tudruok mag pige gi kod remo chalo nade? Sa saya ma ng'ato ok nyal olo pi moromo nikech dhano ka dhano nitie amount kata kiwango mar pi manyaki ol within 24 hours kata nyithindo. En gima muhimu nikech seche ma pi ni reduce gima timore ni kidneys gi nyalo nyiso ni nitie ranyisi mar kidney failure. Kidneys gi ko fail to gitije ma muhimu mar luoko lemo. Emo miwinjo ka ng'ato koro dhi dialysis. Tiende ni nyaka koro waluok rembi gi machine. Otherwise ok inyal survive. Kidney failure nigi shida mang'eny magin kata kamano ko wuok kodgi kawuono. But en gima koro bedo tuo manyalo nego ng'ato. Maka beto nego beni itemo gik moko duto te minyalo timo mondo mirit nyarokeni. Pi nyaki ol, nyarogno nyaka riti. To nyarogno thothne irito gi pi. Nyarogno gimora amora gik manyalo ketho nyarogno kaka kong'o mang'eny, bed no kimodh pi, dehydration nyalo miyo nyalo miyo kidney ni fail. Kata example manyalo chiwe ni kiwinjo ni ng'ato nigi tuo mar diep. Seche ma in gi tuo mar diep tiende ni pigi mang'eny mane dendi timang'owa wuok oko. Tiende ni kidney ni ok bi yudo remo monego yud moromo modhi luoko. Eventually bijo ka ng'ato wacho ni kidneys ne fail nikech ang'owa nikech olose pi mang'eny. Koro pi en gima ber ka ng'ato modho. Pi inyalo wacho ni ngima e dend ng'ato. Pi en ngima. Glasses adi odiochieng' 8 lita achiel lita. Giwacho kamano glasses 8 minimum. To thothne jomoko bende wacho ni jomoko bende koro time saidi. Kapono time saidi bende nyalo kelo chandruok koso mar tonge. Kimodho pi ahinya bende nyalo kelo chandruok nikech e del kae bende gik ma iluongo ni electrolytes nitie kaka gi balance. Koro nyalo duoko level mar electrolyte moro piny. Koro balance no bende nitiere. But gima duong' en ni brain kata obwongo ong'eyo ng'isi ni koro pigni oroma kikalka. Wang'eyo kacha Himatura e chenro mar penj laktar kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Daktari sipimonwa gigo mathoro kelo chandruogni ni pimonwa godo maler mokalo kendo ileronwa godo malong'o. Daher mondo mi apenji to bende wantiere kod kidienje mopogore opogore kata types mag Himatura. Koso wadok kocha minyalo ne minyalo ne kata mokinyal ne. Minyalo ne tiende ni ng'ato dhi olo pi to poko neno ka pige koro en kala mopogore. Onyalo bedo brown, onyalo bedo red makoro ineno ni mato remo. Then nitie moko ma ok ine. Ini dhi pile pile iolo pi to kara wang'i ok bi ng'isi kara nitie remo makalo kanyo. Remo ni datemo explain ni en ang'owa. E del dhano remo component en red blood cells kata cells miluongo ni red blood cells. Seche ma ok inyal nene cha tiende ni red blood cells ko to nie yen mana ni ok ging'eny momiye kala. Seche ma koro inene cha to koro bleeding no en gima koro ng'eny ahinya ma koro nyaki nene gi wang'i. To ang'o manyalo miyo obedo mang'eny koso makoro dhi luwore kod hinyruok kata tuo kata kuma remo ni ae kapo nono ni ok en severe kapo ni ok ohore ahinya to koro red blood cells gi dhi bedo matin nikech hinyruok tin kanyo to kapo nono ni ging'eny ahinya to koro ibro ng'eyo ni nyaka beni hinyruok ni ong'eny. Kuma wacho pini dwaher mondo mwang'iya ne risk factors kuom joma mine kod joma chuo kinyalo mulona mana matin nono. Koro hematuria kaka ne wawacho ni en ranyisi mar tuo ok en tuo. Tiende ni gik makele nyaki bed gi tuo more dendi makele. To tuoche ma wawacho ni tuoche gi en kaka inyalo bedo gi kidi. Ka in gi kidi in at risk mar bedo gi remo nikech kidi ni nyalo keto kidonda. Ka in gi growth moro ma chakore edo nyalo bete nyarogro onyalo e yorno te yo ma pi ma iolo ni kale obo mi ranyisi mar remo e lach. Ka in gi infection ni onyalo bedo infection e kidney, onyalo bedo infection e urethra kata e bladder.
obo mi ranyisi mar remo. Kata ka in gi parasite odhi obet ei blada kachacha, ing'e ni seche ma en kanyo en botiyo okunyo gimoro, to kokunyo remo biro wuok. Koro mage gik manyalo, to kwa wacho moro en trauma, manyalo bet ni en the commonest, en mokosi, ji mang'eny mabiro gi hematuria, ibo yudo ka gin gi trauma. Koro mano en achiel kuom gik manyalo miyo ibed gi remo e lach. Awinjo kipimo na weche mag red blood cells ma en kidieny kata en component mar remo. Aneno picha ni manyisowa okang'e ni man en picha mar red blood cells kose. Koro picha di to koro nyiso mana microscope, ong'iye gi microscope. To remo mane wang'i ok ne kantie e lach mane wang'i ok ne kantie gimoro cha. Microscope koro ng'isi ni red blood cells ni e iye. Of course nitie namba ma normal makone to onge gima ok wabo wacho ni ma e normal onge gima wabo timo, but nitie namba ma koro kokalo to wawacho ni mae koro en microscopic hematuria. Picha mamalo ni nyiso growth kata tumor. Koro tumor nitie ka matende ni okunyo chiemo. Kochiemo oboketho red blood, oboketho organ, odhikelo adhola. Koro adhola no bro chwero remo. Kae wantiere be gi kidneys, one of them nyisowa kidney stone ka nitie this part mar kidney moro ni kae moro ni ka. Kamora mora ma gintiere obro kunyo, obo cause injury, then obo miyo remo wuok e lunch. Pono nitiere kod penjo mora mora in bende nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS ma en 23690. Daktari wang'iye chandruogni kuom joma mine mapek. Ka pono ni ng'ama miyo pek to nitiere kod chandruok mar hematuria ma bende nisenyisowa ni en ranyisi. Ngimane kata ngima nyathine mapok onyuolo nitiere kama chalo nade? Koro e jok man gi ich kata mine mapek, gin bende gik ma kelo tuoni e normal population kata joma moko nyalo timo gi matende ni ka ipek pod inyalo bedo gi kidi makelo lache makelo remo eksamiolo pi, inyalo bedo gi growth, in be pod mine mapek pod idho apiko ginyalo hinyore mamano makel gino. To kopogore gi mano nitiere hematuria, microscopic hematuria mayudore e pregnancy, maka jatuo biro ka sasa ma ng'ato pek kodhi e clinic, nitie pim moko mipimone mabe waluongo ni antenatal profile. Achiel kuom gi en mar pi moolo. Pigni ing'iyo ga, idwa ng'e ni ang'ani e iye, remo nitie e iye, proteins nitie e iye, ten kiasi mane, dend dhano ka dend dhano kila kitu nigi normal range. Seche mawacho ni shida nitiere en ni range ni gini okalo. Nitiere hematuria ma microscopic matimorega e joma mine man gi mapek. En gima wanyalo wacho ni nikech of changes matimore e pregnancy. E pregnancy uterus kata mfuko mar ng'ama mama ng'e ni omedo bedo maduong'. Kodongo nitie kako odhiro organs moko, o displace gi. Oseyudore ni ng'eny gi kikao pi magiolo mipimo ibo yudo ka red blood cells ng'eny moingo joma normal. En gima resolve after some time. Jomoko orumo kapok ng'ato nyuol, jomoko orumo kosenyuol. Koro en gima kiyudo ok inyalo harakisha mar thiedho. To nitiere tuo benje ma ka ng'ato pek to nyalo kelo hematuria ni. Kaka pressure e pregnancy kata waluongo ga ni preeclampsia. Preeclampsia seche moko joma nigi preeclampsia nyalo bedo ga ng'owa, nyalo bedo gi remo e lach. To nikech preeclampsia no ben tuo ma o affect del te e ng'ama mama. To microscopic hematuria cha to kiyudo e ng'ama pek to onge tiende mondo ithiedhe kabisa. En gima itimo ne watchful waiting kata observation. Koro mane gima nyalo wacho about hematuria joma pek. To gima muhimu ni gima kelo hematuria e ng'ama ok pek pod nyalo kelo e ng'ama pek. Kata ng'ama pek bende nyaka ng'no beda motang'o, temo rita nyiroke ne, otemo umudh pi kaka dwarore, otemo dhi check up kaka dwarore mondo ming'e ni to red blood cells ng'eny maromo nade e remo, to en ang'o makelo gi. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar. Kawuono wang'iyo hematuria ma en ranyisi mag tuoche mopogore opogore kata chandruoge ma opogore opogore. Cham olembe mang'eny, alode, bende modh pi moromo. Mae biro miyo pien dendi pichni.
Kanyodo leo to akwede nyuolore. Society ni kende maka daktari oseneno. Thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28. Gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo. Bang'e to ne giyudo duoko. Mak mana ni akwede pod nitie. Anytime mawuotho gi nyathi tiparo na kwalo nyathi. Tudri kod Ray Polo ka okelo ni sigand mich tich abich saa 3 mar otieno e Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 mar odhiambo. Mana Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno. Girabala kwasi wad girajabu. Kod odhiambo Wonyangege. Gik masiko timore e ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadich gibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Nyakoro Mugajwang' wang'ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluoko remo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Mana king'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao. Get this song as your skiza tone. Dial star 811 star 345 ash. I repeat, star 811 star 345 ash. Skiza na citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Doho mamalo mogiko pedho kenge mag bura ma dechaki yalo odiechieng' makiny ewi yiero ma jatend piny Kenya. Doho mamalo mogiko golo chik mondo nuo kweno mar ombulu tesenda 15 mane kweth mar Azimio gole ng'ur kaluwore kod duoko mar ombulu mar tend piny Kenya. Niko tayari kufanya kazi na yoyote Mombasa tuipeleke mbele. Duon bura mar ODM oyudo governors mamoko 2 bang' IBC lando Abdul Somad Nasir kaka jaloch ma Mombasa ka Fernandes Baraza oyombo Kakamega. Machiegni kendo odiechieng' ma kawuono wang'eyo chandruok mar hematuria, wang'iye kidenye mopogore opogore, gigo manyalo kele, laktar opimonwa kacha, giminyalo timo kata minyalo nene godo, ma en seche miolo picha tibiro nena ka pi otimo remo kata pi kwar. Tiende ni nitiere red blood cells e lach kata e pi miolo. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha hematuria kuom mine mapek. Wacho kacha ni gigo manyalo kele kuom mine ma ok pek kata joma ok pek nyalo kele bende kuom mine mapek. Kapok wadhi mabor Dr. Corazon, adwa ni mondo wang'iye ane chandruogni kod jogo mantiere kod tuoche kaka mag kansa, ma bende thothne gipogore ga. Koro hematuria kata remo man e lach, king'iyo ages mopogore kata kiwacho ni joma tindo gi joma dongo. Seche moko pogruok en ni king'iyo joma dongo yot mondo ka gin gi hematuria to bed no kele gi kansa. Abo tiyo gi teboni mondo anyisgo hematuria kaluwore gi higni. Ka wang'iyo teboni ibo yudo ni jok man higni 10, higni 20 ng'eny gi bo bedo gi mwaluongo ni transient unexplained hematuria. Mabe most of the time ikelo gi kaka exercise, inyalo kele gi trauma. Gima ber kode ni en gima rumo. Matiende ni onge tiende mondo thiedhe. En gima biro then olal kende.
E age ni bende yudo ka urinary tract infections bende ng'enye. Although urinary tract infections to biro kata ages mabiro joma ni kata 80 kaluwore gi gima timore e yo mar lachno. To gima magdich momiyo adwa wacho gin en wach mar cancer. Risk mar cancer king'iyo to bedo increase ka ng'ato bedo maduong'. Ages from 40 years ka koro ichimo 80. Ka ng'ato biro ni koro en gi remo e lach, nyaka pachi par ni ng'ani nyalo bedo gi cancer. Cancer ni nyalo bedo e yo moro amora, e yor chate ma kuma lach luwo kaka nawacho cha. Mathoth ne kuom joma dongo talking ni 40 to koro inyalo chak tim nondo ni onyalo bedo kidieny moro amora mar cancer. Ma onyalo bedo cancer mar od lach, nyalo bedo gi cancer mar kidney, chakore malo kucho, cancer mar ureta, cancer mar bladder kata cancer mar urethra. Koro cancer nyalo bedo e yor gite manyalo kelo lach. Ama kinyalo kelo remo e lach. Tuo moro kendo mohinyo kelo remo e lach ma bende ng'eny kuom jodongo, ma be waluongo ni tuo jodongo. Mamiyo jaduong' bedo gi shida mar layo kata lach kase kata seche moko kwamo miluongo ni benign prostate hypertrophy. Mano bende seche moko kelo remo e lach. Ng'eni iluongo ni tuo jodongo nikech thoth ne omako jodongo. Yes. Erokamano nya daktari, kapo ni ng'ato oseneno ranyisi gi duto te, samoro en jagni 25 weche mag exercise ka ni wacho ni nyalo kele tombro rumo kaka thuolo medo sudo, kata kamano omedo pogore kotenore kod kaka ng'ato medo sudo. Tuoche mani lero nwa kaka stones kod mago duto te nyalo kelo lach, nyalo kelo remo e lach. Adwa ni mondo mi ka ng'ato osebiro iri pimnwa ni titimo nonro nang'o, itimo diagnosis nang'o ma koro ibed gadiera ni to en hematura. Koro gima natemo wacho, sache mineno remo ma inyalo neno gi wang'i, ok ibed dala. En gima nyaka ringo osiptal. Nitiere joma seche moko dhi osiptal mondo ne tuo mopogore, but kwa kao lach ma wadhi pimo to ayudo ka nitie red blood cells. Mago ema nyalo wacho ni mae ok ochuno ni watimo ang'o nyaka wathiedhi, especially ka en ng'at matin ma king'iyo te ok ine gima kele tiwacho ni mae bro rumo. Irito bang' wige kata auchiel ichako inuoyo test cha, then ing'iyo kapod entiere. Lakini remo ma koro ineno ma mae idhi olo pi to en rakwaro, ok inyal bet go dala. Kende nikech gino onyiso ni remo ni wuok mang'eny. Kibet kode rembi bodok piny, the next thing mabo timore ni wuotho tiwinjo kizunguzungu. Koro en mano ok inyal bet kode dala kuom ng'ata. Ma koro nyiso ni remo sedok piny chalo kelo chandruok machielo, ichaki bedo anemic, ibedo kod tuo kata nok mar remo kopogore kod hematura mani wawuoye cha. Picha ni idwa ni mondo mi wapuonjre go dango Dr. Corazon. Koro sache ma tuo biro iri ka en gi shida mar remo mantie e pi. Gimimbo chako go pile ni kao history. Wabo penji maswali te gimoro nogoi, iwinjo ka en gi fever, iwinjo ka irami, nyaka wapenj mago te. Sami olo pi iwinjo ka lit, ka wasepenjo mago te. The next thing ni watimo gik miluongo ni investigation. Investigation ni mokwongo wabo kao lach cha, wadhi pime. Kwa ng'iye kama wanyalo neno ka en gi remo kata moko ibo neno ka onge remo, lakini kitere microscope picha ni en koro kikao lach ng'ato ing'iye under the microscope, ibo neno ka en red blood cells, ibo neno ka en parasite, ibo neno bung'isi ni ng'ani kare en mana gi infection mar parasite. Nitie cells moko bende maka ng'ato nigi bacterial infections ma cells ugi fight ga infection e del, ibo neno gi mang'eny ka koro gintie e lach ma ng'ato kao ming'iyo e microscope no. Ma seche mose kao lach ng'ato to nyalo nyiso gik mang'eny. Lach ng'ato nyalo nyiso gik mang'eny. Nyalo nyiso kute, nyalo nyiso kaka remo chale, lach kaka pono ntiere, kidenyo mopogore ma gik moko mathoro bedo e remo bende, e lach bende ibro ne ka ng'ato osechopo. Kata mana kite matindo. Bende nyalo neno kite matindo bende seche moko kalo. Ok gin madongo ginte, nyalo yudo moro matin mano be ng'ato nyalo neno. Kata jatuo nyalo neno ka kidi owuok seche moolo lach. Ma en kidi manyalo neno nade Dr. Matindo less than 0.5 centimeters mago nyalo ni in diameter mago nyalo wuok. Ma seche ma ng'ato dhi olo pi ber ka ng'ato kao thuolo makende nyaka ng'ato bed kino ng'e ni to pi ma olo ni en pi machal nade, to bende iwinjo gimoro kaka kite ka wuok kuomi mondo mi yud kaka inyalo chako manyo thieth chon. Picha ni dwa ni wapuonjre go dango Dr. Dea. Picha ni en bende en lach ng'ato king'iyo under the microscope. To ongiso parasite mabe waluongo ni schistosoma. Schistosoma kelo en infection ma en parasite odonjo gi e tiendi, then kiwuotho gi tiendi nono. Oyudo kako donjo e del, bang'e odhi oguro dak e bladder kata e intestines. Tiende no nyalo kelo remo e cho, to nyalo kelo remo bende
e kar lach, e lach mikalo. Omako ji te, tiene kata nyithindo kata joma dongo nyalo mako. Koro seche mwakao pi ma ng'ato olo cha waketo under the microscope tineno tonge. Ting'e ni kar lach ma ng'ani layo man gi remo ni. Mae kute mokelo. Manyiso ni wach machielo bende chaki kelo nwa kanyo, wach mar wuotho gi tielo nono bende nyalo kelo chandruok, manyalo kelo ni kute dendi, ma bende nyalo dhi chamo kuonde mopogore opogore dendi makelni himatura, ma bende wawacho odiechieng' ma kawuoro. Kama wachope ni wang'e ni weche mag thieth mag himatura, ma bende en remo e lach, ma daktari opimonwa ni biro e yore mopogore opogore, kidienje mopogore opogore. Moko savia tiende ni odhi ahinya, ma seche miolo pichine nena ka en remo. To moko bende okine kata remo no, to kodhi opime tiyudo ni entiere kod remo. Ka ng'ato osebiro mitimo nonro gi duto te, miyudo ni ma ato en himatura, thieth thoro chalo nade? Koro kapok adhi e thieth, investigation kae waseng'iyo microscopy ma wakao urine wang'iyo, wakao lach wang'iyo e microscope. Kopogore gi mano, ka ng'ato biro makoro golo remo mang'eny, jomoko biro makoro clots ema wuok. Tiende ni nyaka ing'i yo mar lach niete. Nitie picha ma nyaka wago. Picha kaka ultrasound nyalo ng'isi ni kidney ni nitie gima ohinyore kata ok ohinyore. Nitie picha miluongo ni cystoscopy. Cystoscopy en idhi gi kamera. Odhi ng'iyo blada. Kidhi gi kamera e blada kae, inyalo neno ka nitie. Wadhi mos dokode. Kamera ni, jatuo nindo piny, tiketo ne picha, ikete nang'o, inyalo pimo mana matin nono kapok wadhi ahinya. Kamera nie, en gi tube, mabe wanyalo wacho ni ochalo scope. Scope nie, wabo donjo gi through urethra. Ka en ng'ama dhako kama iolo go pi. Yor lach ema wabo donjo. En procedure minyalo tim kichope e hospital kata godiechieng', lakini nitie kaka wabo miyi gimiluongo ni sedation mondo ibed comfortable matin. Dobed ma? Koro mae cystoscope kata scope no. Nitie kuma pi donjo go ma ilobo luoko go mondo kinen maber. Then kamera ne ni e dhoge kae. Koro kidonjo kode, kata mane urethra kae, sami donjo cha obo ng'isi ka nitie gimoro. En gimi ing'iyo go mucosa kata lining mar organ. Sami dhi kode ni boneno ni ka ong'adore kata ka nitiere growth. Gimober go ni kata kiyudo growth ka en kansa madongo, ikawo gimiluongo ni biopsy kata inyalo ng'ade sechego. Koro mane advantage mar cystoscopy. En mana onyalo mana ng'iyo nyaka blada. Remember ni yo mar lach wuok e nyarogno nyaka uretus. Koro en tije mainly en ng'iyo blada kae. Kiyudo ka ng'ato kalo lach ma clots wuok ma koro wuok mang'eny. En one of the investigations mitimo ang'o ming'iyo go. Nitiere CT scan bende mang'iyo i ng'ato, bong'isi kaka nyarogno chal, uretus, obong'isi blada, obong'isi urethra. MRI bende. Koro gin test mopogore opogore. Magi te nyakitigo. Mar ariyo, gik makelo remo e lach gie. Moko ntiere mabuchuni ni yor jatuo kuom daktari miluongo ni physician, nikech gik makelo gi bende ng'eny. Thieth boluore gi gini okel gang'owa. Ka en infection, idhi to imiyi thieth yedhe magolo infection. Ka en kidi, yore mang'eny ntiere mar golo kidi. Kidi wanyalo miyi yath mawacho ni dhi dissolve. Sechego wabo advice bende ni modh pi mang'eny. Nitie kidi ma koro chuno no timni operation. Operation ntiere ma wanyalo ng'olo mondo wagole, but mago tinde ok tim sana. Sani watimo gik milongo ni endoscopic surgery. Nitie kamera bende midhigo. Waduogi ka. Nikech aneno ka bende pod. Koro ma bende igolo go kidi gi cystoscope nie. Berne en ma wacho ni en both investigative, matende ni biro ng'iyo go tuo to intervention. Inyalo golo go chandruok. Koro kibiro kode, kiyudo kidi, inyalo golo. Kiyudo ka en growth, inyalo ng'olo. Koro nitie bende machine madwa chalo kode, but koro machopo malo. Kamera ne koro tin inyalo midhigo e ureta michopogo e nyarogno. Kisechopo e nyarogno, orego kidi, nikech kidi no seche moko duong' ok inyal ywaye. Remember ni kiywaye to odhi kelo damage mang'eny. Mabe waluongo ni lithotripsy gi do medicine. Idhi ti crashe kuro. Kose crashe to nitie basket mwa collectego, obiro ibo collectego, nikech pi bende waolo. Pi kwa olo to rege to biro kae. Wa collecte, then wagole oko. Koro mago yore mag thieth mantiere. Science odhi mbele. Ka en growth,
operation nyalo idhi ng'i ka en ka koro growth ing'eni ka en cancer nyaka wang'e ni en stage mane. Cancer te nyaka ibed stage nikech stage ka stage opogore gi kaka ithiedhe. Koro thieth mar lach man gi remo opogore kendo ng'eny ahinya. Science odhi mbele gadiera, inyalo donj gi picha gi machine madhi mareg kidi kaponono ni en kidi, kaponono ni en growth manduse matin kata kaponono tipo tin anya magole kotenore kod yore mag thieth manyasani. Gima matimo nyisowa ni kaponono ni itiere gi chandruok kekeleng dala dhiyo mondo mi iyud thieth. Wach mogik minyalo weyowa godo daktari kotenore kod weche mag hematura ma en remo mantiere e lach kata mayudore e lach. Wach manyalo wewago en ni hematuria kata remo mane lach nigi complications. Achiel complications en ni rembi dhi dok piny kata anemia maonge ng'ama dwaro nikech remo kodok piny aidha wabomedi remo kata ibo muonyo yath. Lakini remo bende katin ahinya e del adundo bedo gi shida mar gocho, obe yudo heart failure mabe nyalo nego ng'ato. Mar ariyo en ni remo ni kochokore e yo mar golo lach cha, tubes gie gin gi tijgi, ok gidwar blockage at any time. Kobedo blocked nyalo kelo gimiluongo ni kidney failure ma bende en gima ok onego ng'ato yudi nikech kidney kose fail to chuni ni nyaka luokni remo gi machine ma en dialysis ma nyaka idhi twice in a week or 3 times in a week. Mano bonyiso ni tiji nyaka iwe, cost, financial cost en go, to kendo koro dendi bende ok en healthy kaka ng'ama healthy cha. Koro en gima nyalo wacho en ni kin gi ineno remo nikech manyalo teri hospital en mineno. Moro ma ok necha en mainly wayude mana ka ng'ato biro hospital nikech shida moko to wapimo. Ineno remo e pimiolo nyaka ibi hospital. Remo ineno irami kata akiani magi logo na chieke konde girami mano be nyaka ibi hospital. Koro nikech kichako chon to iyudo ni konyruok chon. Joluo no wacho kacha ni chako chon olodhi ajuoga. Dr. Corazon Adea, adwoko nyiro kamano makende kubire chenro mar penj laktar. Iyawo pacho matut kendo ipuonjowa mang'eny kotenore kod ok en tuo to en ranyisi mag tuoche mamoko ma bende ileronwa ni biro kotenore kod gik mopogore opogore. Wadwoko nyiro kamano makende. Ageno ni kwaluongi kendo odiochieng' machielo tibo duogo kendo mondo mi wagoye mbaka wapuonjre kotenore kod weche mag ngima. Erokamano. Kapo ni ng'ato dwa neni inyalo yudi kanye? Boyuda Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital man Kisumu kae e surgical department. Erokamano ahinya. Mano ne Dr. Dea, Dr. Corazon Dea ne wawuoyo kuom hematuria ma en chandruok ma ineno ka lach nitiere kod remo kata pimiolo nitiere kod remo. En ranyisi ni gimoro rach. Ok en tuo to en ranyisi ni gimoro nyalo bedo ni rach. To mana kako wacho ni kachako chon nolodhi ajuoga. Mate chendo ni en Andrutho Tieno, adwoko ni erokamano makende kuom bedo koda. Nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar kama wache ni ngima en mwandu. Pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluoko Remo, Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Gik masiko timore e ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Nyakoromogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre saa 12 nyaka saa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watudre kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa, an Sharon Ong'ao. An Cleophas